Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua owuok oko kendo lero ni oonge sadha mora mora kod duond buche mamoko e gwenge mag masawa mar piny Kenya ka ojiwo jotend duond buche mag siasa makono mani kod mbi e gwenge mag masawa mondo teng duond buchego ka giikore ne yiero maduong' mabiro kar mboro ywak ne DCP. Gachagua wacho ni jotelo mag duond buche makwedo sirikal nyaka ket maino margi e tego duond buche maggi kaka yor goyo siasa mag loso riwruok mabiro neno ni gidonjo e tend piny Kenya. Maendi nyakora moke ka lipot ma ikelonwa kod jafumbo marwa Chris Owino. E chenro mar choko gwenge mag masawa duto e toke kendo geng'o pogruok motelo ne yiero mar 2027, Gachagua wacho ni orwako pim mar siasa e gwenge mag masawa e kinde kod duond buche mamoko. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi watasaidia kwa voter turnout, si ndio? Watasaidia kwa voter turnout. Tena tutakuwa na agents wengi. Pale Olokalau tulisaidika kwa sababu agents walikuwa 8 against yule moja wa Kasongo. Etwak margi kod jofwamb weche chieng' tich ariyo, Ogai mar DP JB Muturi kod Peter Munya mar PNU ne oseo Rigathi Gachagua kuom temo geng'o ne duond buche mamoko e gwenge mag masawa. Kata kamano, Gachagua okwedo wechego ka owacho ni pok onyiso jatelo moro amora mar masawa mondo keth duond bura mare. Na mimi sijasema mtu avuje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi. Niko na watu wengine. Saturday nilifanya mkutano 3 Nyanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano 7 Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu town. Saturday niko Kajiado. Si mimi natia bidii. Gachagua wacho ni okang' mare mar siro jachung' mar DP e yiero madundu mambere North e higa mokalo nyiso ni en jatelo ma ok oherore kende. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo bana rais. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Olokalau bado fika. Sasa mkapata kula 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. Kata kamano, Gachagua onyiso JB Muturi, Peter Munya kachiel kod Martha Karua mondo tek duond buchegi kar siko mboro ywak. Kila mtu auze chama yake. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi. Our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu. Amobilize watu yake. Eko machielo, Gachagua onyiso jotelo makweth mobalo kod sirikal ni ng'ato ibiro keto e ratil kaluwore kod mbi mar duond bura mare e kinde twak mar walo jela tend piny margi. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. Chris Owino, Ramogi TV.